Kuom jod bura mar ODM okoni kinde ma duond bura no biro dhi nyime gi twak duond bura mar UDA motene yiero mar higa ma 2027. Lemo mopogore opogore ma sani odi omako sirkal ma manywanda kod mamoko moganda luo mako ok gidwa ni omul. Kadwaro margi en ni omed gi lemo moko e piny owacho mabiro giwacho mago ka jagol mongere migawo mar Electoral mondo molo to dok ne chenro mag dongruok mag piny owacho mamalo mag bende chwale counties ma Kaluo okoni jotend piny Kenya William Ruto dhi yiero telo mar ariyo nikech tijene. Mag ODM go kamotingo jadu bura manyando jaredo kelo kod nyawadgi malego songa Samuel Atande okoni kinde maduond bura mar ODM biro dhi mesa mar twak e jatend piny Kenya William Ruto motelo ne yiero mabiro. Dwaro margi en ni oriti lemo mopogore masane duond bura mar ODM make sirkal mar manywanda korka gibiro manyo lemo mamoko e sirkal kane gilose nyasi mariko e gweng' ma Kanye Pire ka chudo bura makarachuonyo ne gikoni lemo mag duond bura mar ODM gi sani e sirkal kod lemo mamoko madito mamaki kod oganda luo e sirkal biro dwaro ni odongnegi ka gimanyo lemo mamoko e sirkal ma gikoni dhi chuogi duond bura mar ODM kod mano mar UDA. We are not negotiating about who will then become the minister in charge of treasury. We are not talking about the one in charge of energy. We are not talking about the PS in charge of security. We are not talking about the Attorney General. Those we already have. So we are requesting Ruto to add us more over and above what we already have. So we need called UDA and to first of all to preserve Gikmawango already. Achiel from Gikmawango and PS ni. Kwa winjo ni kako ganda luo wan gi PS ni nyise miwa to sirkal dhi mbele. Koro wakwai ni koro PS ni en kikimule to mbadi be kikimuntu melibe kaka ja kompensa kikimule. Mano ni gusho mwadhi timo ken ni gusho madao. Jadu bura ma oriri mak nyamita inyawadgi makarachuonyo dipo kuome mabene loso kine nyasi marikono ne okoni kaka duond bura mar ODM giseng'ado masira lwedo jatend piny William Ruto yiero mabiro kamane gikwayo makruok kanyakla e duond bura mar ODM motelo ne yiero mabiro. If it makes sense to appoint Makamu as his running mate, I'm sure he will do it. If it makes sense for him to appoint his daughter as his running mate, and that is going to ensure that he becomes president, I'm sure he will do it. From where he sits, he knows the right combination that will ensure that is there. Akwa nuki mawatim, kikwa ye mono ODM obare. Kama diyo mono wagone President Kora, masye amba wachoni wadigone. To okowi jo wadine kikura poroma kideng nikech wabarore. Tuamie baro ganda wate. Ka jagoro mongirore e bad migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne odok ne chenro mag dongruok mopogore masane piny owacho mamalo time counties ma Kaluo mane okone gata bero ngima jopiny kama ne okone jatend piny William Ruto idok yiere tielo mar ariyo komeno nikech dongruok mopogore ma osebedo kotime pacho ka. Thoth jothurwa ne ogone Raila Odinga kura, but kuom hero mar Nyasaye en ema nobedo president. To nyaka nobed president ei dalawa ka, ei thurwa ka, ei Kenya mangima osedhi kodwa maber. And wanyalo kwano gik mang'eny. Homa Bay kaendi nderni migero kawuono gin a total of 400 kilometers. Gima pok notimore nyaka ne chwe piny. Ka higa manyien ochopo wadwoko President William Ruto. Onego bed ni wan kwabiro ka to hombo wani un jo Kisumo. Kudo Kisumo to make sure ni William Ruto yudo to tam. Uwinja? William Ruto ni ng'ama waseng'eyo gi PS ni waseng'eyo many years. He's a very good man. Ong'eyo ni wan jodalagi kaka joluo. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jambete mowal ma piny Kenya riwruok ma piny mangima ne weche alwora mama Aida Odinga onyiso od bura ne